Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi laksechege. Manene gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati owe thuolo kod rambun mar shillings milion 1.5. Komachielo bende en fungruok ne chiliel moro ma bende ni kod ng'ol ma osebedo kaonge ot e gweng' ma Kogweno Oriang' e kachung'od bura ma Karachuonyo County ma Homa Bay bang' jasamaria moro gero ne ot manyien. Obila omako jago moro ma bende tudo gi kuo dhok kendo yude gi dhok 20 ma bende chechni gin mago ma bende nokwale gweng' ma Kithereka Samba sublocation e sub-county ma Suba South. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Manene gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati kanyakla kod achije mamoko 9 ma bende gin jota tije kata pisas madongo e kembe mag gedo koro we thuolo kod rambun tok kane ochwal gi edo kitudo gi kod mibadhi mar omenda maromo shillings milion 271. Wangamati owe thuolo kod rambun mar shillings milion 1.5 ka jang'ad bura Zipora Gichana onyisa achijego mondo mi kik bed kod tudruok moro amora kod joneno e burano koro ibro winj kendo koromo kanyo bang' jumbe 2 kowuok odiochieng' ma kawuononi. Bende en ni gavana ma Bomet Hilary Bachok igeno ni dhi chopo edo sasa ya kuwuok sani en bende itude kod weche mag mibadhi ka bende wabro winjo mamoko mathoth ewi mano kendo wabro mi kaka wamedo yudo mesawa mar kawo weche manyien. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni en fungruok ne chiliel moro ma bende ni kod ng'ol ma osebedo ka onge ot e gweng' ma Kogweno Oriang' e kachung'od bura ma Karachuonyo County ma Homa Bay bang' jasamaria moro gero ne ot manyien ma koro obiro dake gi nyithinde. Miyono ma bende nyinge Caroline Ouso osebedo ka jot e ot machwer kendo rach nyaka ne wuon pargi magoro lal gode higa mar 2019 kendo oseketo ngimane kama rach kaachiel kod nyithindo ma bende noweye godo. Caroline ma bende osebedo ka tuore wacho ni oseneno pek kendo e kinde ma koth chwe chune ni odhi omanya kar resruok kuom jolibamba gino ma bende osehinyo ngimane mokalo. Owacho ni koro yudo fungruok maduong' bang' jasamaria Kevin Oko gero ne ot manyien ma koro dhi konyre godo kod familia mare. Nyicha dake ot marach, kora yudo ot. Ayuora makevo, gi mama moro nwatudore go mana ka ane wuot. Utudore mogedo na, tan nga modak ki ng'ol, jaodano to 2019. Tuo no maka 2014, sebedo gi shida mar tuo mosedino wang'a mabedo muofu. Senyuolo nyithindo 2 motho, kendo sani koro ang'ol. Ong'adi tiende ga te, awuotho mana gi wheelchair. Koro pod aremo kony mang'eny. Nyithindo ban gi nyithindo 5, achiel ni e university, achiel ni e form 4, 2 ni e grade 8, matin ong'ol ni Ogandi special school. Koro pod akwayo kony kaluwore gi tuo ma an go. En tuo ma sama tin adhi e ward, sama tin aduogo. Asebedo ka adhi e ward nyaka ne ng'at tienda dwe mar 3 tarik 30. Dwe mar 4 ane e ward, dwe mar 5 ane e ward, dwe mar 6 ane e ward, dwe mar 7 ane e ward. Koro asebedo gi shida mar tuo ndalo duto te adak gi tuo mar sukari, pressure gi ulcers. Mago tuoche machanda te tuoche deko. Asiko mana ka nyiewo yath, tienda mano ng'ada chien ni pod remo nyaka kawuono. Kane oloso e kinde ma bende nochiwo ot ne chiliel no, Kevin Oko ne owacho ni ne oyudo ywak mar miyono gino ma bende nomiyo chako cheno mar gedo ne mondo mi owuoge midhiero ma bende osebedo ka oneno kanyakla kod nyithinde. Oko ne okwayo joma bende Nyasaye ogwedho lwetgi mondo mi okonye mond liete e gwenge ma Kaluo. Mama ni osebedo kod chandruok mang'eny kabisa. Mokwongo en diabetic, en tuo nogoye mong'ad tiende mokwongo, ochako ng'ad tiende mar 2. Koro en ng'ama ntiere wheelchair. Ne wa organize through my friends mwayudo ne wheelchair ma koro wuotho godo sani endi. En kod pek nikech ot manoger ni, ot noger back in 2009. Then chuore dugo thowe e Simba, osebedo ko dwaro ot kabisa. Now through friends maga
kod well wishers ne wa manage mwa partner mwa timo ng'owa mwa organize mondo mi watim ng'owa mondo mi wager ot. En mor ne en nikech osebedo koywago ot kabisa, odni rach kata king'iye tineno ka dhot kendo dhot rach, odiny, wheelchair ka donjo en gi problem, ot chwer ka koth chwe to koth goye, koro osebedo kod problem mang'eny kabisa. Ne en lengo mara ni mondo mi akony mine ma mond liete. Kapod wantiere kaunti no ma Homa Bay en ni obila omako jago moro mabende tudo gi kuo dhok kendo yude gi dhok 20 mabende chechni gin mago mabende ncha ne okwale gweng' ma Kithereka Samba sublocation e sub county ma Suba South e kaunti no ma Homa Bay. Achechno wacho ni mabende osebedo wachore ni mabende osebedo ka kwalo dhok e gwenge ma kono, gino mabende osekelo lal mathoth ne jopith mag jamni e gwenge go. Kalure kod komanda mar obila e sub county ma Suba Caxton Ndunda, achechno ne omaki toka pedha mabende notimo kod ruoth mag gweng'no kaachiel kod jogweng' Igwasi Hills kama ichichni dhok mabende nokwal kowuok e gweng' ma Kithereka ne opanda. Achichno sani odine teselo obila ma Magunga ka irito mondo mi ochwale e doho. Meko makamano obiro tok jodak ma Kithereka chwalo ng'ur e wi kuo ma dhok e gwengego mabende giwacho ni odwa jimbore mokalo. From there wakashika ingine kwa mboma ingine, wakashika ingine kwa mboma ingine, jana ameshika ingine, lakini hiyo operation chief tumemwambia asimamishi because yeye akiwa na wale community policy wale nini nyumba 10 wanaenda wanachota ng'ombe tu kwa mboma, na zile lazima ziwe ni service. Sasa tunataka kuseto hiyo mata leo, watu wakuja wale usawa zikichotwa na zina complain waende na ng'ombe zao, lakini tupake na zile ziko na complain tumeshika hapo hapa ndani anaapia koti. Tutataka kuverify alafu apia kotini leo. Ile makosa alishikwa nayo ni ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu wale watu ng'ombe zao zilizikwa 2, walisema yeye ndio aliwaletea, anawaambia mnichungie hizi, na wenyewe wameconfirm they are theirs, azilipotea. They are 20 now. Zile suspected to be stolen cows. Hii tunataka kuverify leo kwa sababu zilikuja late jana. Gavana mar kaunti Masia James Orengo medo yudo akwede kowuok kuom jotelo mawuok e gwengego kalure gi paro mar loro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology e bade mantiere Siaya. Wachore ni piny owacho ma Siaya dwaro kaulu ma mbalariany no gere kar somo mar weche pur e Siaya Agricultural Training Center mondo mi gigere log tich manyien mar kaunti no ma Siaya. Wach mabende kwedo mokalo ko jokanya sekta masomo kanyakla ko jotelo mabende wuok e gwenge makono. I personally have been part of this process of getting a university in the county headquarters. From 2013, a lot of work went in. Uplifting physical infrastructure at ATC took place, so money was spent to build ablution block, to build an extra lecture hall. Then we modified the dorms to accommodate students. Now, when I hear eventually when it emerges that there's a new intention regarding what to make that use of that land, to make it something else rather than a university college, that is not what the intention was. If that happens, then it is a betrayal. Kotelegi kod ngire Paul Wao Achola mabende jakoma mar komiti mabende ne tayo chenro mar gedo mar bad mbalarianyno wacho ni mano en mwandu mbalarianyno moko nego lor. Ngire Achola ne oloso bende e yo machalo kamae. Our surprise is that a new county headquarters exists and the governor is sitting in there. There are other offices there. The land is still spacious enough to accommodate other buildings. There's also expansion up. You can go up and so on. Those options are there. And so we don't see why a new county headquarters has priority over a university institution that will bring dynamism, economic, social, educational, intellectual to the county. And so we want the public to know that there are stakeholders who have been part and parcel of this thing who feel betrayed. Kosiro wachno mane na jatenda Lindsay Owino Tamre owacho ni loro bad mbalarianyno biro rocho chenro mag somo kod dongruok e gwenge makono. This is a driving force towards economic development. So when you look at social development, when you look at economic development, you look at the human capital development, the new county headquarters that he's talking about is not a good thing for us. So as intellectuals here, we are saying no on behalf of the society. We don't want that headquarters to be built there. Let him go to land that had been allocated for the headquarters. And I think with that,
politically he is committing a suicide. Manen meya mar municipal ma Siaya Julius Agutu Ochiam bende osiro wechego ka okwayo gavana Orengo mondo chiw ler ewi chung mar kaunti no ewi wach machalo kod mano. Now I want to thank my chairman, the professor, my colleague Councillor Owino, and our MP, area MP Atandi, for standing firm on this matter. So I would like to ask Bwana Governor to give us the clarification on this matter, because we are the people of Alego, we are supporting this university fully because it's our source of revenue. Kawadhi wechego mag thieth en ni jatenda migao mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu ojiwo jodak e kaunti no mapok ondikore okumba mar thieth mano masha mondo mi ondikre mondo mi giyud thieth e yo mayot. Chanzu owacho ni atamalo 42 ma jodak ma Migori ema bende osendikore ne okumba no mar SHA. We are at 42%, but we are requesting for everyone to register in SHA. SHA is very, very important for us. In fact, SHA is not like NIF that used to pick a few conditions to cover. SHA is covering everything. Every treatment you go and get in a facility, SHA is covering for us. So Omedani ogibi dwaro aneno kaidino ne oganda e ute thieth e kaunti no kalure ni oginyala chulo omenda mag thieth to SHA chiwo thuolo ne chudo makamago. We are requesting everyone to register so that we can get these free services and then the government pays us back so that this money in turn is used to better the services in our facilities. So let people register. And we want to also commend our CHPs. Our CHPs are doing a very commendable job, and we are promising to support them. Kalure gi weche mag mibadhi mabende sani okwako sekta mar thieth e bwo okumbano mar SHA. Paro mopogore pod medo nyiedhore kalure gi ng'ikruok ma sani jotuo kale to chutho bang' piny owacho loro moko kuom ute thieth. Kaka jafwambo marwa e gwenge mag Mombasa Joja Oko leronwa, moko kuom jopiny dwaro ni otim lokruok e migaono mar thieth. Sekta mar thieth kidwa bere kabisa mondo obed maber. Jokenyo keta jatij sirikal yoyote kopo ni ndiki ni ti sirikal. In ng'ama kitwo ti chiedhi igire hospital mar sirikal, ok idhi private. Mano Odondo Grado ma en achiel kuom jodak Mombasa ka chwalo pache ewi gino moparo ni nyalo bero sekta mar thieth. Ken Makadara ti chiedhi Makadara. Ken Kisaoni ti chiedhi Kisaoni. Ok ni dhi chiedhi Pandia, idhi chiedhi Mombasa Hospital ma koro jok michung' nogi to kijali wachigi. Jatij sirikal yoyote oripo beno ihudumia ne gi sirikal. Okoni piny owacho pok owuok oko motegno mar kedo gi jomibadhi mikoni ni e sekta no. Gima timore gwach SHA e Kenya ka. Onge kaka ng'ato nyalo bet no tumo mibadhi kanyo ma sirikal ok ong'eyo. Magi mamanya no nitie jok moko ma tumo mibadhi kanyo ma sirikal ok ong'eyo, mago mriambo. Jogo ng'ere go hospital temo ginego. Jogo sirikal ong'egi. Giwach no ayano ni Dr. Mahama ofuti gi tich. Komachielo, Rafael Ondiek to koni migepe ma pacho ka onego telnegi kod jogo mani kod lony gino mokoni ok timre e pacho ka. Aneno ka ng'ikruok nitie nikech sirkal mar Kenya Kwanza ok ovalu gimiluongo ni professionalism. Nikech anyalo penjo ni Aden Duale osomango. Ere gimomiyo ikete yath? Osomango. Kidhi Mandera daktere ywak, kidhi Homa Bay daktere ywak, kidhi Kisumo daktere ng'anyo. Kibiro Mombasa ka daktere ng'anyo. Daktere ng'anyo nikech jok man gi professionalism e weche mag medicine onge, nikech iketo negi mana ji. Kabende olero ni loro ute thieth kende ok bitieko weche mag mibadhi mantiere. Taneno ka SHA ni dhi bedo wacha nikech onge tiende mondo wawachi ni waloro osiptende 1,000. Osiptende 454 olor, to osiptende 500 gi 30 to males license. Okaw Aden Duale mondo gol oko kanyo, okaw kata ka en dokta Alwale mondo ket kanyo, okaw kata ka en dokta Oluga ma PS kata dokta Nyikal. Heri wadhiye by election seme constituency. To Nyikal to bedo nwa kanyo kaka waziri mar health. Kawuono osiptende ma private ma nitiere nyaka gi SHA. Sani koro riembo jotuo. Makoro giwacho ni nyaka konge chul 15,000 mara moja hiyo. Ame chula 7,000 sano. 7,000 mane chule higa koro gidwaro sano.
Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Tend kaunti ma Kisumu olando ni jotije sirikal e kaunti no gikone to jumane dhiyudo chudo mage mar dweche 2 mokalo, mano dwe mar abiriyo kod dwe mar 8. Tend kaunti no bende wacho ni ne okuongo lando deko mar osara mag jotije mag kaunti no kalore gi onge mar omenda. Kata kamano jagoro mar kaunti no Esbon Hongo wacho ni kawuono golo notice ni gisetieko chenro duto mabende dwarore mar budget mabende nodong' kendo koro jotije mag kaunti no biro yudo omenda gi e jumani. Moko kuom jopuonj mag junior school koro dwaro ni piny owacho e bwo migawo mar somo mondo miyo migi thuolo ma tayo chenro magi kaka junior school ma ok bedo e bwo skunde mag primary. Kane gilose gwenge mag Mombasa e bwo riwruok ma bende idendo ni Kenya Junior School Teachers Association, jopuonjgo wacho ni onge lemo moro amora ma bende miyogi kaka jopuonj mag junior school, gino ma bende giwacho ni mayo gi mijing'o mar tiyo kaka owinjore. Hatuhusishwi katika masuala ya kuendesha shule za junior school kwa sababu unaona ya kwamba mwalimu mkuu ni wa primary, naibu wake ni wa primary, senior teacher ni wa primary, viongozi wote wa michezo mwenyekiti ni wa primary na naibu wake primary, treasurer primary, secretary primary. Walimu wa junior school wameachwa tu hapo kama wanafunzi wao, so hatuhusishwi katika masuala ya kuendesha elimu pale shuleni. Mane mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi to magi thund weche mabende ne waikoni. Manene gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati kanyakla kod achije mamoko 9 mabende gin apisas e kembe mag gedo owethuolo kod Rambun tokane do ochwalogi e do tokane ochwalgi e do. Komachielo bende en ni en fungruok ne chiliel moro mabende ni kod ng'ol mabende osebedo ka onge ot e gweng' mako gweno riange ka chung'od bura makarachuonye kaunti ma Homa Bay bang' Samaria moro gero ne ot manyien. Obila omako jago moro mabende tudo gi kuodhok kendo yude gi dhok 20 mabende chichni na okwale gweng' ma Kithereka Samba sublocation e sub county ma Suba South. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Ochieng. President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei sani koro kwayo tim mar Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan ni mondo rit nying Kenya e yo makare. Tuwei nomedo kwayo jong'wech go eko madhi tugo ni mondo bed joratiro kendo gibed jogo eko manyalo yudore sasa midwa pimgi mondo mi Kenya kik yud kum mora mora. We don't want to see somebody winning, national flag of Kenya being raised, national anthem of Kenya being played, and then we come and get disappointed. That is a disaster. We don't want to see that. There is something called whereabouts. I know you have been taken through all this. Susan has just mentioned the hotel you are going to be in, the airport where you are going to land, so that you can do all that. Don't miss to do it because it's an offense. Tuwei bende nowacho ne Kenya ni mondo gitimie maber, mondo gibedie tim maberie moloyo mayudo kwan mamalo mar midila e tuke mag World Championship. Some of you have been going to the Diamond League on your own. Of course, we gave you time to go and do that. And I think some of you have done extremely well. I'm told there is now a javelin thrower, a girl javelin thrower, who has qualified to go to Tokyo for the first time. You know, the interesting things, I have talked about the relay. 3 teams, qualifying to go to the Olympics. The first time we have ever had a female going to the World Championships for the javelin throw. Komachielo bende ni tim mar Kenya mong'ere kaka Kenya's Homeless Football Team oduogo pachoka ka giyudo loch mar bedo thuolo mar 3 e piny mangima e tuke manche notimore Norway e boma ma Oslo. Kocha margi Evelyn Anyango mabende nochung'ne kod vijana Amani Pamoja, tim ne ronolo tim mar Romania gonde 5-3 e
omanyo thuolo mar adek mag yudo midila mar bronze bang' ka nologi gi tim mar Mexico e rang'iny mar semi-final. Kata kamano, timno ero mar Kenya mipuonjo gi kocha Anyango otimo maber nikech higa mokalo ne gitieke thuolo mar 5. Tunashukuru kwa maana Korea tuliweza kupata nambari 5, lakini Oslo this time round kulingana na objective yetu ama mpangilio yetu ilikuwa tuchukue kikombe, lakini finally tumechukua nambari 3 ambaye sio mbaya. Tulicheza poa. Though hatuku manage kufika number 1, but we gave all our best. Ne en mor mokalo ne tim mar Uganda mar Wakeini bang' yudo simbo margi mokwongo mar Homeless to kane gilo tim mar Mexico gonde 6-0 e final magi yudo simbo margi mokwongo. Korka jomachuo, Misri nolo Portugal gonde 4-3 magi yudo simbo mar jomachuo. Komachielo bende ni Jamie Vardy ma en jatugo mawuok e piny Ingereza sani koro keto koke e winjruok mar tugo ne tim mar Cremonese ma koro yudo thuolo mar idho e lig mar Serie A. Vardy ma jahigni 38 nobedo free agent bang' wuok e tim mar Leicester dwe mar 5 higani kendo koro keto koke e orak mar tugo gi tim no ero kuom thuolo mar higni 4. Vardy nosetugo tuke maromo 145 e lig mar Premier kendo noloo gonde maromo 342 kane pod en e lig mar EPL. Vardy sani koro riwore gi moko kuom jotugo mowuok e Serie A kaachiel gi mamoko mowuok e lig maduong' mar Premier ma piny Ingereza ma bende koro sani osedonjo e tim nero mar Cremonese. Odhi riwore gi jatugo Kevin De Bruyne ma nyicha nowuok e tim mar Manchester City. Magi weche tuke, nyinga Milton Ocheng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Viska mbote jaga pili Joki sumogi nona ganya Yoida ini standa gana Yodo neni obolo kaka negoti Ikalo kisumo maokode Achopo yobolo benyoroti Wesendo neni kikalo Chabono duto nyisaga dola Usitne isanda gana Kataka ngato sikawi Achopo usegeta yudi Achopo kisumota yudi Isandagana Kataka ngato sikawi Kataka ngato senyumi Apenyoge yomer katadu Owen konyago peja kapini Usipetegi peja ganyako Red corridor peja ganyako Christian saya peja kapini Yamagoyo kosuka peja Masanga kirigi peja kapini Yokisumo ki peja ganyako Kataka ngato sekawi Kataka ngato sekawi Apenyogeyo mekata Yauge nyayo kaka pejo Kataka ngato senyumi Kataka ngato sekedi Apenyogeyo mekata nojisa Apenyogeyo mekata nojisa Iri masanigi karatu odoa Iri masanigi karatu odoa Kataka ngatu eriti chakiwe Kataka ngatu eriti chakiwe Karatiero chiani Karatiero chiani Yemonigisa Lakmar kapani Lakmar kapani Anota kagila nongona Ma Mawila jisi Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa, kamoro amora ma intie e yo mayot nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intie no mana kod Cooperative Bank. Oyude mana aching' nono maonge chudo moro amora. Inyalo yude e bengi mari mar Cooperative man machiegni kodi kata ore achiel kachiel nyaka account mari. Kuom mathoth, chik iti chenro mar Kogwen kod an VOJ. Ang'isi anena kaka inyalo oro pesa ka in oko mar piny Kenya ne wede osiepe ka gin e Kenya ka mana kod Cooperative Bank. Kambi ma Safaricom osebedo kodi machiegni ahinya kokalo kuom chenro mopogore opogore madewo dwachi, obed weche mag oro pesa, obed weche mag timo ohala, weche mag mbui kod mamoko mathoth. Chik iti chenro kod an VOJ e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Ang'isi mathoth ewi chenro mar Safaricom popote ulipo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Danse Tuesday Dijon Ramogi FM Kasuku Rapa.